Aya, machiegni nyakoro mo jomo oseduogo kae, yweyo bende osekawo mana mapiyo piyo. Pod wantiere kae gi twak ma jopiny golo paro ma opogore opogore. Ng'ena nwa kale ote ikinde mabiro kata kamano, mana kama osechope kar kanyo Maurice Oduor. Nitiere chenro mopogore opogore mantie kanyo, winjo koro gimomiyo itimo tiegruok ni mondo mi oduok piny wechegi mag masira mikelo kod nyamburko kod derepe mabiro kod chenro mopogore opogore mantiere kar ka. Ponono maling'ling ma isewinjo kuom jogi ma osedhi e tiegruok, gin gik mage kale kaeto bende ang'o winy kuom injinia Opere Nyaroya mondo okonwa ni e piny chakoro kisechope gin gik mage mantiere kacha mondo derepe bende kik luor. Adiera makende masewinjo kuom derepe, mokwongo derepe na mosedhi ng'eny thoth derepe na mosedhi piny to oserem penj. Koro gima giduogo gipenja to watimo ang'o machielo. Gikone ni girem nang'o? Girem nikech kaka asewacho mokwongo. Asebedo kawacho i station ni dereva mar public transport, dereva mar riembo mtokni mating'o jowuoth, en ng'ama nigi tich matek. Ng'ani chiew nyalo chako tich sa 10. Ng'ani especially gi town service udhi loro tich sa 6 sa 5 motieno. Time mang'ani bro bedo go madhi somo madhi refreshen go ko ng'iyo wache somo science ko kaka engineer wacho kae okubi bede. Koro kodhi kacha en gima en obwoga en ong'eyo common science. To kochopo kacha to science mokoro nyise gin science mane samoro bene pokoromo gago. Nikech curriculum ni driving curriculum oselok from time to time. Jok manotimo driving 20 years or 15 years ago, curriculum no okay the same curriculum matiyo sani. Koro curriculum gin gik modhi kalokre. Science gi bende gin gik ma osebedo kigine kimedo moko. To samoro ng'ano science ko ne onge ndalo. Koro kodhi kacha tisiemo ne niwach ma en sign man, ma sign man. Koro mage gik ma to kapo giduoko kata penjo no osetong' gi penjo moro. Kapo giduoko man to osetong' gi penjo moro. Ko ng'ano bedo confused. Koro kochopo kacha ng'eni koro pache lal. Ng'oyo ko bedo gi thuolo.